William Ruto koni piny owacho chano golo moko kuom obadho mosebedo kamono welo madonjo Mombasa gi meli timo limbe kuonde opogore opogore pachoka. Ruto ne lose wath ma Mombasa kamano orome ne meli maradhai midendo ni Norwegian Dawn manogo kinyi makawuono kod welo mohew 3,000 mane timo limbe kuonde opogore opogore kadho nam chumbi. Joja oko nigi ler koa e kaunti ya Mombasa. Bor mar chiegni mita 300 ne ogoyo wath ma Mombasa kod dhano 3,200 kuma ji 2,200 kuom gine gin welo matimo limbe ka dhano 1,000 to ne gin jotich mag melino. Melino ma idendo ni Norwegian Dawn e meli maduong'ie moloyo kungo goe pachoka kendo ne oromne gi jatend piny Kenya William Ruto mane osingo mar golo obadho duto kendo keto lwasi makare ne welo duto madonjo gi meli Mombasa. We will be changing our visa and our ETA so that we can make it easier and seamless. Let me repeat, make it easier and seamless for those of you who are visiting so that there is no paperwork. Means if a tourist has been able to come to Mombasa by virtue of a cruise ship, they can be able to do multiple entries. They can be able to walk out, do a tour of the city. If the ship is going to spend overnight, the next day they can easily be able to do something else without necessarily having the hassles and the hurdles. And we will continue to put all effort as a ministry to ensure that tourism thrives in this country. Jatend piny no mane oyango ni kwan welo matimo limbe pachoka osechako medore ne bende okone gitemo kaka ginyalo mar medo lombo welo e yor keto lwasi kod arita mowinjore. And I want to tell the private sector to expand their footprint on making sure that our visitors, as we grow the numbers, we must also be growing the facilities and enhancing our very able hospitality industry workers. We have no doubt that your port, your country has a great potential for developing tourist business, especially for the cruise ships. And I think your expectations, you will meet your expectations very soon. Because the main thing what you have here is the people. The people with your hospitality, how you are welcoming us. So that's the big thing. Jogo manie sekta mar limbe koni Mombasa osechako tegno korka weche mag uchumi kaluwore gi kwan welo madonjo to chutho kaluwore gi lwasi maber. Mombasa weather ber. Mombasa koni minyalo wuothe ng'eny. Kogol mama matine ni koro welo dhi biro mang'eny. To kawuono cruise ship mobiro ni wago erokamano nikech atamalo 75 margi ne dhi limbe ei town. Matine ni pesa mang'eny dong' e town molo pesa mawuok oko mar Mombasa. Koro kogol magi gitido ka jogo nyiso joka to gibo yiero biro Mombasa mayot nikech kuon pinje ma wapiem go sani nodhi mongolo chudogo. Moko kuom welo mane ochopo Mombasa e thuolo mokwongo ne onyiso mor margi ka gikoni kaber to dino med gi thuolo mar medo bedo e pachoka. Melino chano wuok e otieno ma kawuono ni. We're really enjoying this trip. It's like what we said earlier, it just seemed like there's not enough time here. Okay, 8 hours is like, it's really nothing. People, so warm, so caring, so considerate, and it makes me feel like, oh wow, 8 hours is just not enough time. Honestly, if I had my way, we'd be staying here for 2 days, if you know what I mean. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.